Jopuonjre mar gred mar 10 chako donjo skunde mag sekondar chakre tarik 12 dwe mar achiel higa manyien. Ma oyango kod jagoro mongire migawo mar somo ngire Julius Bitok mane twake kinde yawo kontena ma penj Kikuyu kaunti ma Kiambu. Bitok koko ni duoko mag jopuonjre go owinjo donjo gred mar 10 dhi wuok chak dwe mar 12 ka bang' juma gidhi yudo ka giseng'eyo skunde ma gibiro go. Kaka jarito mondi lero, Bitok bende okoni gichano duoko piny omenda ma somo ne skunde. Okoni poni nitie lokruok piny owacho biro lando. Juma mar adek nyaka ne penj ma KCSE chakre ayanga, kendo bende nyaka ne penj ma gred mar 9 KJSE aruma yanga e pachoka. Kawuono jagoro ma ongirore migawo mar somo Julius Bitok okoni jonyuol owinjo ikre mar rwako jopuonjre mag gred mar 10 e skunde tarik 12 dwe mar achiel higa mar 2026. Bitok mane twak Kikuyu e kaunti ma Kiambu oyango ni duoko mar jopuonjre gi dhi wuok chak dwe mar 12 ka bang'e ibiro ketgi e skunde kapok Januar ochopo. Expect that the results will be out by 11th of December, and we are going to do placement immediately after that so that they can go to senior school. Our plan is that we release the results for Kajasea on the 11th, and within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. Bende oloso e wi weche mag penj mag klas 12 madhi nyime. Oyango ni gitemo keto weche mopondo mondo kik chenro mag penj e skunde ma mibadhi mag penj mulo rochre. Kata kamano singo ni duol matayo penj ma pacho kanek dhi golo ripot e wi penj ma higani, ripot madhi menyo ji kod skunde ma odhi ataro mar chike mag penj. There were a few challenges here and there, but overall the process has been very successful, and that we are waiting for a full report which will be compiled in consultation with the stakeholders, and NEC is going to release a report very soon about what has happened. But overall, we have been able to deal with some of the small challenges we've been having on the potential areas where we thought there were compromises. Kalure gi weche mag omenda ma ichwal ne skunde kaka capitation, migawo ni oyango ni nyaka sani pod ibiro omenda ma osebed ka ioro ne skunde, kendo somo pod dhi bedo nono kaka osebedo e skunde mag primary kod sekondar. The policy on free education is still in place. The government has not changed the policy on free education. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, there's no change in fees. Starting 2026 and working very closely with Treasury, we shall be releasing our capitation on time. So I want to... Penj mar klas 12 rumo tich abich mar juma ni tarik 21. Judith Omondi, Ramogi TV.